mora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore. Odiochieng' ma kawuono wabiro ni achiel kachiel. Ka wantiere e chiro ma Kibuye mantiere e kaunti ma Kisumu. Inyalo bedo kipenjori ni chiro ma Kibuye to abiro mang'o. Toka ineno ohala madhi nyime, mano ohala mag jua kali. To jua kali ka giloso mwandu mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono mwandu ma bende wadwaro ng'eyo kaka iloso. En mwandu mong'ere kaka jiko. Sami tedo gi jiko e odi kacha. Bende ing'eyo kaka jiko no iloso. Mano odiochieng' ma kawuono wadhi romo gi jal ma bende osebedo ka loso jiko kuom thuolo mar higni 30. Nyinge en Hesbon Omolo. Entiere e kar chiro ma Kibuye ka. Kendo biro mana nyisowa kaka iloso jiko rang'inya mopogore opogore. Arwaki ni machiegni jiko ma bende loso ong'ere gi dho ngere kaka smart jiko. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao. Machiegni. Erokamano. Kae kuma ukane jiko koso lose? Kae mwakane jiko. Ene karo mar display. Loso to waloso oko. Oh, machiegni kom wago mbaka. Ma en pok opogore, ting'e ni pok mar loso jiko ni bende ji mang'eny okia ni pok mar loso jiko iloso kata mana nang'o. Ang'e ni biro bedo kinyisowa. Richard, machiegni e chenro mar pok opogore. Ta gima neno kitimo ka en tiji loso jiko. Ting'e ni yawa mang'eny okia kata mana kaka jiko iloso. Okwongo mondo ang'e ni ibo bedo kinyisowa kaka jiko iloso. Mokwongo dang'e matut. Richard Omolo ni en ng'a? Richard Omolo en Omolo mano onyuole Seme. To no mano nying mane mamwa chaka ni Richard Omolo. To nying tich tiluongo no Omolo Metal Works. Omolo Metal Works. Kibuye ka. Kibuye ka. Na en nying mobedo registered en kambi. Nichako kata mana kambi mar Omolo Metal Works higa mane? Omolo Metal Works achako higa mar 2015. Nyaka sani wantiere higa mar 2022 gin higni mang'eny mosekadho. Koro mana kinyalo mana nyiso nyaka Ramogi Jwang' nang'o meni nichako kambi mar Omolo Metal Works? Kambi mar Omolo Metal Works na achake nekech kaluwore go ohala mana timo mar jikoni. Nichako ohand jiko ka en 2015 to higni mamoko go pod nitimo ohand ohand jiko ka adoke stocha machien. Atimo klas 8 higa 94. Katimo klas 8 higa 94 to nekech wuonwa nok nyatera skul. Koro ne omanyo na ng'ato Kibuye kama no puonja tich ma loso jikoni. Kana biro to no kene gima biro dak gi ngimana. To nyithinda bende nagombo ni kora puonj mokalo kama ne opuonja gike. Kore mano miyo koro adonje tij jikoni. Asetiye koa 95 kogik 2014 ta register kambi. Makoro ka nitime buo ng'ato koso nitime atima kaka mana kaka inyalo uso to noonge kambi? Ng'at mane opuonja tich no katiye buoye higa 4 madhi kamako. Nyaka sani koro ma ema itimo dwach ni full time? Mara matimo full time. Koro kogik higa 99 awach ni 2000 koro na wuok oko. Koro achako tiyo tijena kenda. Koro amanyo customers ga. To chuth isebedo mana kitimo gi chiro ma Kibuye ka? Asebedo katimo gi chiro ma Kibuye ka. Tauso ne jok manie chiro ma oko. Chiro ma oko kaka mage? Nauso Homa Bay. An nyaka gi customer na Voi. An gi moko Bondo. Mana ka nyalo mana duok chien Omolo Metal Works dibed ni indiko bende ji kambi koso in iwuon emitiyo ka kendi? Gi sani tich ok ng'eny ahinya. Sama tich ng'eny ta asub contract jomo. Wadwa ni mondo wa geng bunge kik beti. Koro nono ka jiko no, kongo jiko mar mabati cha ne ketho maka kabisa. Koro kwa duogo to waduoge jiko mar lo ma no yarre, dogo yarre. Wono ka okungo to kokung e standard madware. Koro kogik gimoro 99 to jomoko ni jo High Lake Forum no seto
nwa jiko machielo makoro kungo kabisa luongo no ohai jiko. Ohai jiko no e bende koro kungo. Aya kogike 2013 koro wa design jiko machielo makoro kungo maingo nyako ohai no to budho. Ka koro ohai cha nyitiyo kata gi makago ne achiel e dwe. Tomato kuri nyatiyo gi nus kunia. Ang'o manukete mana kungo maka? Kalure gi kaka lopi obet. Koro kuket sufria to onge mach mawuok oko. Kechi mach mawuok oko go gikethre ok onego bed ni giwuok oko. Koro lose ma koro mach te koro chomo sianda sufria. Lemo na nyisowa niya kaka magi. Ano ka magi gin lo muchweyo mag jiko. Ugolo kanye gin lo type mane? Lo muchweyo mar jiko ni en lo pagulu. Wawaro lo gi nyahera. Ya. Kamoro ni K Women Group. K Women Group ni omikiko kethre piyo. Roma owango ne jomoko chiemo koka ginaweya ni chiemo nyalo wang'. Koro emano wa design machielo ni. Leko wango ne gin kech maje ng'eny. Maje ng'eny. Koro no wa design mabe, mae king'iye maber. Odwa chalo jiko koa. To ok en jiko koa. En maje ok ng'eny ahinya. To makamu tiyo bende tin. To tedo maber kabisa. Koro emano omiyo wadonje ma. Koro ma ema sani ni e chiro. En ema nyien sani. En ema owiko sani. En ema owiko sani. Koro gin ka tieng' nyadiriyo. Ma bende pod en. Otiyo gi yien. Otiyo gi maka. Koro ka sami keto maka, sami golo maka, to dhode iyawo kama, to yien bet ka. Sami golo gimigolo yien mar maka. Mar maka. Sami dwa tiyo gi maka, to ma miketo, ichak iloro dhot. Makoro gi dho ngere ma iluongo ga ni 2-in-1. Multi-purpose. Multi-purpose. Yeah. Koro utiyo gi yien to utiyo gi maka. Koro kar mondo ibed gi jiko ariyo to koro in gi jiko achiel. Koro in gi kendo to in gi jiko. Koro jiko ariyo go gisane gin mageweko. Mar adek bende nitie kachacha e ben multi-purpose. Ka koro idwa tedo chiemo mang'eny to nikech oduong' koro kawo sufria maduong'. Bende kigole yien tinyalo chweko gi yien gi ka. Mago lony manyasani makoro wacho ni kidi adek moko mag kendo ka udwa ni ji owe. Mokwongo kidi adek mar kendo no chuno wa ni nyaka wawe. Nikech iro moro ma kisami chweko kite adek to iro dum saidi cha. Iro no ketho ngima dhano. Kendo omiyo joma mine bedo gi kansa mar kor mang'eny. Koro emomiyo watemo golo gi e iro no. Keche gima kelo iro en buru. Sami chweke kendo to buru cha nego mach. Koro mach ok nwang' kaka onwang'o thuolo molielego. Koro gino nyaka gol iro. Kata bena ne yien. Koro ma to king'iye tingo ka yien oliere wi chuma moro gi ka. Manyiso ni kore kodhi lwar piny kucho. King'iyo gini maber en gi layers ariyo. Moro nigi iye kucho. Aneno. Maduto te uchweyo to ntie hako rwako. Koro koserwake kamano. Koro sama ichweko kama chuk macho kato lware mapincha. To liet necha to pod mana nitie oduoga malo. To mana lony manyasani ma lony go dipuonjri kanye? Asebedo katiyo gi bodies mang'eny. Natiyo gi jomoko ni jo Energy for Impact, giterowa trainings. Atiyo gi jo High Lake Forum, gibende giterowa trainings. Trainings kaka mag loso jiko koso? Mana mar jiko. Achaka puonjo jomoko mwanzo. Adhi Murang'a, adhi Kirinyaga, adhi Machakos kapuonjo ji. To magi duto puonjo ji nikech imbende no puonji mimako, imbende konyo oganda moko. Abende no puonja mamako. Koro abende ka gibiro ira to ging'isa ni wadwa ni dhi puonji to wabende bora ni gisemiya
kaka nyalo dagi, kaka nyalo chiemo, koro adhiya. Inyalo mana lero ne nyakwara Ramogi nikech ngende chenro mar pok opogore waseneno ka kit pok ma bende intiere godo. Inyalo mana nyisowa step by step kaka jiko iloso nikech ngene oganda mang'eny degomba hero kaka jiko iloso. Lo kumugolo ne sach nugolo nyahera. Koro kwasegolo lo nyahera to wabiro go ka. Watimo gimiluongo ni value change. Wambe waloso ne gi mabati to gidhi giloso go jiko kocha. Magi bende gitimo gimwatimo. Maka gimiyo ulo tuloso ne gi mabede koro chuloru. Pesa magimiyo walo to wamiyo gi amiya pesa. Abesa magibiro dwaro mabati to gimiya pesa. Wan mwa design kata mana molda magichwego lo. Aparo ni neno sample achiel ka. Waloso ne gi molda magichwego lo. Kech kor mabati to ok giwinji. Wabe kor lo. Ok wawinji. Koro wan waloso ka gisebiro nwa dwaro design machalo kama to mane mwaloso to wamiyo. Gima wuro ni lobni ochalna kamar lob bricks nikech lobni bende samoro chiemo chiek. Tino ka lob bende lietno donje konyo chiemo bende chiek. Lobni ochalo mar bricks but en mar agulu. Keche kendo kata agulu kani ichwe chonte kuonge chwako. Koro kosechwake to koro okotore. Lobni kate ka minyume ne pisani to okotore. Kato tiek mana seche adi e pi to okotore. Kech osechwake. Koro kwa we wach lo. Koro jiko gi gin tie step by step. Ma measurement mana apimo go jiko ni. Neke samoro sate no kang waywa fut mano wapimo adol. Ya. Koro en kakora adwa loso jiko ni. Tapedhe mabati tagore. Kasegore tang'ade. Mabati mana ma kawaida mag gedo nikech anoko opogore. Watiyo gi mabati gauge 26 kata gauge 24. Step mokwongo en ng'ade kama. Wagoyo jointing. Tie kaka wabano bathe koni, to wabano bathe koni, asikele to romo ni. Kaka ineno ma oromo. Koro koseromo kamano to ichak itaro dhoge ni. Wabao sianda ni. Koro ineno king'iyo gini. Mabati ineno ka nitie gima wawang'one ka. Vermiculite ni en insulator. Yani oko yie mondo liet kale ka wuok oko. Makoro kama kaka mabati ni liet ok nyal kadho. Obro kalo matin. To kik muone gi kuoyo gi simiti to dhi kalo moingo kaka kimuone gi gini. Macho kala te. Koro kimuone gi vermiculite no to kalo matin. Kalo to nyako kal nekech mach ing'e kaka machan. Koro waruwo gi vermiculite no waruwo gi simiti en insulator koro wakete ka. Koro kama liet ochopo ka to liet duoge lobni. Koro korewore gi makaman kani koro usiku lieta. Koro mane gima omiyo watiyo gi insulator. Kuom thuolo mar dwe, awach kata mana ni odiochieng' achiel nyalo loso jiko adi kata mana chakruok. Ka aloso kenda moko amiyo jomoko pat moko loso, anyalo loso jiko 7. 7 e odiochieng'. Mano rang'iny mane? Mabati gi koso mag michweyo? Magi rang'iny machal. To mano ng'eny. Mano napani neno ka in gi lony e tijini. An gi lony kech nitie moko. Kamisetiyo higa madhi higa 30. Ere gima kore kia. Takeni tiegruok ka bende vijende ng'at madwa tich kata mana mar loso jiko. Ichuo tiegruok nono koso? Tiegruok kanyo biro lore gi kaka ng'ato approach. Ka bende bira ni adwa ni puonja tich tapuonji. Biro lore kaka ibiro. Kecha bende ok na chudo. No puonja nono. Koro abiro winjo sida ma in go. Sida ma in go ne mabiro miya puonji nono kata mabiro miya chaji. To achiedh nade challenges mage ma isebedo kiyudo kuom thuolo mar higni 30 mokalo kisebedo kitimo tij loso jiko? Tie samoro ma chiro onge.
mitiyo mitiek tich tidwa bet kata gi jiko gi jumbe 2 kapok iuso. Mar ariyo, an gini mondo design jiko ni, jiko achiel nokawa wige 3 mondo achop kama idware. Tino ka ng'ato to biro kawe kope kumika kata odhi lose, to odwa loso gima chal gi odwa chalo gima iloso, ok odhi golo the same quality as or reduce price. Koro mane challenge maduong' ma wan e ando ma jiko ni. To ber dong nitie nikech kitime higni 30 mano nenore ni ohala ni ber, tiri maber kabisa. Ber to nitie. Gima nyaka ikuong iye ni gimitimono, ikuong ing'iyo ni to anyalo dak higa 70, to bende onyalo daga ma gigi higa 70 no kane ngima mantie. Koro ikuong ing'iyo berne, asiketo chunye tiji mitiyo. As gimitemo, wan ng'ama ondikwa en customer. Customer no emitemo ni ok ichwany. Kata kichwanye neno kaka iduoko duondi piny, to uduogo to kiny kodhi to nyalo duogo. To customer kichwanyo modhi, ti bende dare tijno. Iya. Customer no konego chwanyere. Customer ema kelo yuto. En emondika. En momian ka. Mako chwanyere ta badhi dala. To jiko dong samoro kata mana kaka handle jiko, ng'at nego bed ni tiyo gi jiko manade nikech ang'eni jiko samoro kata mana kiyuko matek nyalo barore, koso? Jiko kiyuko matek ok barre. Mak mana ni sama jiko liet. Sana jiko ma belan koliet to bathe ka yawre. Koro kidhi puko yugi, kidhi puko buru, slach no make ne to nyalo pukore nikech tayari space nika. Onego bene kigolo buru, tikawo kede tiywero go buru e iye ka, to buru wuok oko. Next, kiketo maka, maka ok onego iket nyaka ka. Thoth ji keto maka nyaka ka. Malo. Koro sami keto maka nyaka malo, donge wawuonde ni ma sufria. Sama sufria orenjore wi makaka, wet ma sufria ni ipani en kanye. Orenjore e floor mar ginene. Malobni. Mangiso ni gimo onego ting' sufria, koro koting'o sufria. Bang' muda moro idhino ka lobno fuonyore gi diere kanyo. Mane kata amba setime mang'eny maneno kata mana ka kethore ga diska wuona yudo puonj makare. Koro mano gima kidwa timo maka keta ka moromo makiketo sufria to sufria wacho ka nyan ka keto mang'eny kiketo maka morenjre kamano kineno ka chiemo dhi chiek e yo mapiyo nikech dwa liet. Kiketo makaka tiketo sufria ka mach madhi bedo kech sama maka ni malo ka to sufria lo wi maka nyiso ni mach biro wuok oko mar sufria, koro ok giti, koro iketho mach. Keta kama ogika kaka gini waluonge kisungu ni potres, yani kama gulure ywe. Tin ka kore kao makaa miketo potres itima the same to ma kitimo kamano mokalo nego beni sufria nyono ka. To kiketo makaa mogika bangiso ni sufria koro nyono ka. In the long run obros muonyore kodhi piny. To omulo ng'eni penjo maduong' koro en nengo mag jiko. Jiko wasewinjo nengo gi kata mban gi siso mar ng'eyo nengo jiko gi. Kochako mana gi momorane. Mae wauso siling 1,300. Gohaili. Mae auso siling 3,000, ma auso 2,000. Koro maduong' ni benda auso siling 2,000. Koro mano wholesale, mano retail price. Mar janyiewo madhi tedo.
To molo wachni mogik ne nyakore Ramogi Juang kaluwore gi chenro mar pok opogore tich ma bende utimo. Kuongo mondi bende pok apenji kata kiyudore e mbui nambani mar sime. Jiko gige giyudore mana Kisumo ka koso nyalo kogi kata mana e gwenge mamoko mantiere Kenya ka. Jiko nanwang're Bondo. Jiko nanwang're Siaya. Ma iloso kikonegi. Akonegi. Jiko nanwang're Homa Bay. Jiko nanwang're Migori kamoro no papo. In ge jogi kocha ma uso nigi. Nitie jo ma wero kuoma. To in ma ka ng'ato dwaro kuomi direct ka Dwanga mana ka. To kata mana ken bure Nairobi Mombasa pod inyalo oro negi. Anyalo oro kata sani nitie parcel ma oro Voi. To koro namba mar sime koso in tinde in ben digital intiere samoro jiko gigi kete e mbui. Mbui to be ok ang'eny ahinya but an gi plan no. Keche piny masani chuno ni akwadhi e mbui. Vijana oluoro puonjore tich sani. Sekta moro biro ka ne boda boda. Otamo kijende ng'e tich. Kech an anyalo paro ka puonja tich 95 ne wang'eny. To sani kijende onge. An samoro da gombe kata ng'ama da puonj to kanyalo yudo. To kama koro hika dhiye. Aneno ka samoro anyalo retire to kune retire ka onge joma wegi ne lwete. Koro mar ariyo en ni sirikandwa mar loch gwenge obolo jwa kali piny. Winjo ka kwano ni kuon masetimogie. To sirikandwa ma Kisumo to kia ni ng'ato nomolo ni Kisumo ka loso jiko manyasani. Okaluor mar wacho. Keche en challenge ma wan go. Ino ka kata mancha gede Afro Cities obiro ka onge priority momewa. Nongo ka gede gine mare romo mare counties magede gacha. Dalo kuna winyi mojo moko tingo meno odhi go kuro dhi nyiso ni mane girgi magitimo. To wan to watiyo wan gi gigewa mag lwedo. Noko yienu de. O gikia ni wantie. Kori ng'eni bende okinya wuok ni dhi manyo chance county government mondo idhi nwang' kaka inyalo uso. En appoint minister mar industrialization mondo wuotho ong'e ni ang'o matimore Kisumo kata joge de nwang' gi nade. Koro nikech okia ang' nwawe ni mano challenge ma wan go but an anwang'ora Kibuye. To Kibuye bende misebedo kata mana ka itie chakre higni mamoko ga. Keni gedo mag Kibuye bende nothiri e yo moro amora. Gedo mar muko Kibuye. No ochalo gimo otieko ngimana. To nikech fundi samoro mondo ipodh tek. Nikech notice no miwa mar 48 hours. 48 hours dar ma onge kamung'isi ni dhiye. Kata ka in ditim nang'. Iparo nang' e ngimani. Nowalus giwa mang'eny. Tich. Kaka nomiwa notice, joma muko, joma timo ang'o timo. In a workshop giki kwal. Gino no interfere kodwa a lot. But nikech Nyasaye duong' omiyo ne kadhiro osiepna moro to awuoyo kode to ng'isa ni adhi kanyiti. Koro watiyo oko ka to gik moko wakete showroom e ot ka ber malich. To pod customers pod biro. Pod customers uyudo mana ka koso mana joman uso negi jiko ma ywanegi to. Joma na uso negi jiko nitie but customers pod biro. Kech kata ini kia ni an ka. Dongu kelika. Koro jiko malose kenda. Kibuye ka. Koro ng'amo biro penjo gima chal kamano nyaka kel mana ira. Koro mane challenge mano. Kata ber ma an go. Penja kar kaka nyalo tudre. An gi email. An gi namba sim. Namba sim mara miyudago an gi namba sim achiel mar Safaricom. En 0727 86 43 80. 0727 86 43 80.
To email en mar joma samoro dwaro gi mang'eny donge email kata ng'ama ok dwar mang'eny gi pod ginyalo mana ndiko ni pod ginyalo ndiko na email mara en Richard Omolo 5 Richard Omolo 5 yeah. Omolo ma double L Omolo mar 1L yeah 5 at gmail.com mane kaka yuda namba na mar simu ma wacho no bende manwang'ora ga WhatsApp anwang'ora nyaka e Facebook. Omolo mita in gi wach moro mogik ma diher mar nyiso nyakwara Ramogi Ajwang' katiko chenro makama. Anyalo nyiso nyakwara Ramogi Ajwang' ne JIKO nitie. Awinjo ka gilala meka oko ka ne nyanyiewo JIKO nyoro to JIKO na omukore nyathino dhi puko mach to pukore te koro JIKO rach ok onewo nyiewo JIKO en koro dhi nyiewo gas. JIKO nitie matieko higa 5 and higa 5 mugi mokalo higa 5 an go ka makibiro tabiro mi JIKO mabiro budho kodi ibiro nyiewo minyiewo siling 300 no kata meyo atiyo gi milo en JIKO kanang'o ok en JIKO kenana JIKO en quality koro kibiro kibuye temi manyo Omolo Richard kata Omolo Jaseme mong'ere iye kama duong' sani an but Puramu kata Mombasa Milas kichopo kanyo penj ng'ama iluongo Omolo Jaseme ibiro yuda maloso JIKO ng'ata kati dhi penja mana mwalo kati penja kanya ang'era i dalane kech asetiyo kaega mang'eny koro mane report manyalo miyogi. Omolo agwero kamano. Erokamano ahinya kuom nyisowa tich mitimo pok makare ma bende sitimo kuom thuolo mar higni 30. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang' iwinjo gi tineno gi wang'i JIKO pok ma bende Richard Omolo JIKO winjore nego bed ni iloso. Kokamano en geno marani ni hero chenro makamoduchi makawuono ritiuru masani warad kendo e chenro mar pok opogore machielo mano juma mabiro. Oritiuru masani mana tai e chenro makama nyinga en Sharon Ong'ao.